owacho ni kod gopge milion 1.7 sani mag negi Adhiambo Jopur niang do kinde sani iketo menda mondo ma piny owacho pok ochulo gi kalore kod jopur niang ma Muhoroni gilero ni kata obedo sani ginyalo goyo matin omenda gi mane sirikal ni godo yudo mana 60% mare en siling milion 43 kuom milion 5 manowinjo giyudi pesa percent kuom pesa madong' 2%. Koro out of from 86 manodong 68 dong wayudo 86% mare wasechiwe ne jopur ka jopur ne mor gi kaka ne otimnegi kaluwore gi tan ne jopur okelo sama ne osechule modong' mamiye modong' no. Anyalo wacho ne jopur pur keto osedhi malo koro pur duto ni pesa matin manyo miwa utilize mondo purgo niang' mondo mang'eny jopur ochwalo ywak ne sirikal gi mapiyo gowi ma giongono gongi magi kod weche pur to gigeng'i bagni magineno magichulo chenro mag pogore omenda kore yudo pesa gi to ne gikwayo ni balance modong' cha mondo okel ni mapiyo jomoko pesa moko machupowa but waseloso mago gi factory kendo gi sirikal kaka wayudo pesa moko ne wayudogo. Bende e gikone sirikal mondo par apeni kod olalo magitiyoga godo e tero niang' e kembe rego sukari masetore mokalo kod miyo gi sir mag oganda mabero pith niang'. Afa yore duto mag sugar roads beyo sugar bridges ok ber moro nitiere oduo kucho moko ne melil gi Muhoroni daraja kore moko body mondo kata naso daraja sirikal no tam is business and money can nyalo loso when wala is not there the business dies wase bedo ko bedo disoriented farmers mondo obed niang' maber to sirikal okony farmers egi thuolo mar kwedo joblek mogik e jopur niang' mondo wek rocho rego sukari gisiko dhi e doho gi weche moko chomo yo jopur giwegi kia ni mondo gikale mondo nyalore to sugar board chon oduogi mane konyo jopur ahinya bedo koonge mano kamano kech joma oyando moko sachako ni ogi rango wan waol gi siasa mar ji mamoko pur kata niang' to support jopur. Adhiambo Ramogi TV Muhoroni mu county.